Eseche makoro duol maneno tijo bila e pacho ka IPOA medo timo nonro matut ewi tho mar Albert Ojwang. E tisendo bila jo Kenya mawuok e gwenge mopogore opogore medo sundo mondo jalup ogai mar obila Eliud Lagat ogwe tao ka giseye ewi nek mar Albert. Magi timore seche ma bende jatend piny Kenya William Ruto medo singo ni piny owacho mare biro kawo ndamo mager mar chik ne obila marori matiyo marach kod teko maggi. Jeusi Duor Nigler. Nek mar Albert Ojwang koro podi medo nyayo ichwang e kin jo Kenya mawuok e gwenge mopogore opogore. E boma ma Ugis, chenro mag ohala ne ochungo kinyi makawuono, tok jodak ma bomano bago ng'anyo ka gidwaro ratiro ne Albert Ojwang mane otho e tesendo bila. Jodak go mathothgi ne gin rowere mane oting'o oboke lwetgi, koro dwaro ni obila ma tesendo bila ma mawego obede kind obila ma ibiro maki ka itudo gi nek mar Albert, ka bende gidwaro ni oluwo ndamo mar chik mondo jalupo gai mar obila Eliud Lagat ondhi ma okodew lemo ma omako. Ojwang alitolewa mpaka saa hizi hatujapata habari kamili kutoka Ojwang. Na wakati MB wetu alikufa siku 2, watu 10 karibu ilishikwa. The OCS of Mawego police station, whose Albert is in his area of jurisdiction, must be suspended and be apprehended to court on Monday. To the DIG, we the people from Albert's hometown, that is Ugis town, we are demanding that the DIG should be suspended from job and be apprehended in court of law. Let us on Monday. Jopuonjre kar tiegruok ma Mawego bende ne oriwore gi jopiny e gwenge Makakoth e kar chung'od bura Makabondo Kasipul e ng'anyo mamuol mar kwedo nek makoch mar rawera Albert Ojwang. Ng'anyo makamano ne ochakore dalagi Albert Ojwang kapok ne gidhi machiegni gi tesendo bila ma Mawego. Jopiny go ne oriwore gi oganda jo Kenya mamoko e sundo jalupo gai mar obila Eliud Lagat mondo gwe tao ewi nek mar Albert. We demand answers kendo wadwaro compensation for the family to moloyo kik ginyiswa ni they must be jogo bedo interdicted, sijui salaries gi obedo, wadwaro ni jogo bed brought to book, wadwaro ni the responsible person nekech Kenya kae onge ng'at ma is above the law, ibed president, ibed a normal citizen. Haki mar nyathiwa Ojwang mondo yudre mondo wan be wabed gi kwe. Nek machalo kama mar Ojwang ni onge mosetimore Kenya ka. Aina ni achiel kende mosetimore kimako nyathi matir madhine gi sel. Omiyo wakwayo serikal mondo konywa mondo wayud haki. Jotend dinde mawuok e kaunti ma Mombasa bende omedo duondgi e dwaro no ka giwacho ni Lagat ogole tich mondo tim nonro makare ewi nek mar Albert Ojwang. Gibiwo seyo kuom sirikal kaluwore gi lipode mag nek mosebed ka igolo e pachoka, ka giwacho ni duol manono tij obila kata IPOA onego tim nonro mapiyo mondo ginyis jopiny gima ne otimore ne Albert Ojwang kapok ne onege kod bang' nek mare. We therefore make the following demands. 1. Immediate resignation or dismissal of all the culprits and an independent investigation into the killing of the young man with the full transparency and accountability for the officers involved, and with the same speed we saw during the death of a member of parliament. That was done quickly. We are asking the same to be done for this innocent young man that was killed. Magi timore seche ma jatend piny William Ruto osingo ni sirikal mare biro kawo ndamo mager mar chik ne obila marori matiyo marach gi teko margi, wach mane osir kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen. The citizens of this country must know that they have our maximum support to deal with the few police officers who may misuse a firearm or even misuse their authority to harm citizens, like the case that we are dealing with the country at the moment. And we will deal, in such cases, we will deal with them family. We will, as has been said by the security minister here, equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account so that we can have a nation that is based on the rule of law, where everybody is serving under the rule of law. Joyce Oduor, Ramogi TV.